En sapar marudiam nyakoromoga juang machigne chendo ni mar kagi kacha mana thuolo machoken tami wechegi eyo machoken. Jatend migao majo tije piny owacho Aisha Jumwa owacho ni piny owacho koro gigeto medo kwan jotije piny owacho mondo migiti ne piny jopiny eyo makare. Jumwa ne loso bang' yore romo mano kelo kanyakla jotend jotij piny owacho ka tiegruok ma jotij piny owacho mano mar Kenya School of Government e county no Mombasa. Jumwa nyowacho ni kwan jotich mag piny owacho ne piny mokalo mano kipimo kod kwan ma jo Kenya mabende dwaro ni otinegi. Omedo ni kaka migao giserango chenro mag dwaro medo jotij piny owacho Sara kolero ni thothgi osebedo kakale ngima matek kaluwore gi kiwango mar osara magiyudo. Maro mokwongo mar Aisha Jumwa mano bago gi jotij piny owacho kadho wadnam chumbi nyaka ne yere kaka jatend migao no. Public service, mimi nataka niseme upo kama nilivyosema juzi. Tuko na wafanyikazi 900,000 plus less than a million serving 50 million Kenyans. Kwa hivyo hapo tunatakana tuwe tunaiona ya kwamba kuna vile wafanyikazi wanafinyika, wafanyikazi wanafanya kazi kwa na kazi ambazo ni nyingi kushinda vile wanavyotarajiwa. Kwa hivyo tuna uhaba, na mimi nimesema niko na hiyo nia na nitahakikisha tumeanza hayo mazungumzo kuhakikisha ya kwamba mishahara ya wafanyikazi wa umma inakuwa reviewed na tunahakikisha ya kwamba imeongezwa. Sasa hiyo initiative mimi nitaanzisha na pamoja na timu yangu hapa na zile wizara husika na zile taasisi husika kuona ya kwamba mishahara ya umma inapata kuongezwa. Nyakoromo gibad migao majomin buche ODPP okotel ne kod Alexander Muteti kod Victor Witi ochwalo ng'ure nyim jong'ad buche adek mokelo kanyakla Asike Makandia Grace Ngenye kod Sankole Olekantai kagi kwedo mokalo dwaro ma jaod bura ma Sirisia John Waluke mano ochwalo kwayo ne doho mar ywagruok mondo migone atho ewi twech mayande ong'adne kod doho mamalo. Kokalo kuom kinde mag Waluke ne okoni doho ni mondo olosne Waluke kuma nomiye mondo mi oyud thuolo machwalo tijene ne jodake kar chung'od bura ma Sirisia. Okindego koni nitiere weche 30 motenre kod chik minyal fuon godo kwayo margi kotenre gi ng'eto motelo. Bura nono omulo odiechieng' ma kawuono e doho mar ywagruok kokalo e yor mbui. Wadhi nyake county ma Bungoma kama jotend kanise mopogore county ma Bungoma okinyi makawuono noyango Mwambo Mabonga kaka jachungi otiko maduon bura mar UDA elaro kom seneta ma county no yero madundo mibiro tim tarik 8 dwe mar 12. Kotelne gi jadolo Cleophas Matete jotend kanise go wacho ni Mabonga en jalno man gi nyalo mowinjore kendo romo bedo seneta ma Bungoma. Moses Mwambo Mabonga to singo chopo dwaro ma jodak ma Bungoma kendo neno ni mwandu mag piny owacho ma county no otigodo eyo makare. Kama kanisa tunaye mtoto wetu ambaye tunayemlete katika kaunti hii ya Bungoma, mmoja wa jamaa ya kanisa ambaye ndiye Mheshimiwa Mwambo Mabonga kukucha kuania kiketi cha senator katika kaunti yetu ya Bungoma hii. Mwambo ako na kibali, ako na certificate. Na mimi kama kiongozi katika kaunti hii ya Bungoma nataka kuwasihi wote walio hapa mbali na vyama, kiongozi ambaye anatosha na anafaa na ana uendelevu na pia anaweza kuoversight Mheshimiwa Governor Lusaka ni Mheshimiwa Mwambo. Kwa hivyo nawasihi wote mlioko Bungoma County, tafadhali tusimame nyuma ya Mwambo na tuweze kumpigia kura. Tunataka senator ambaye atawakilisha interest za watu wa Bungoma. We don't want a senator who will be like a remote control in the hands of somebody. We want a senator who will be very independent in delivering issues that pertains the people of Bungoma. We want a senator who will oversee and oversight every billion that comes in this county. Hakikisha kwamba every cent ambayo inakuja katika hii county
Gavana wetu ameifanyia kazi ambayo inatakikana kufaiti maisha ya watu wetu hapo chini. Te county wa Migori nyakora mga juang od bura ma Migori okalo chik mayene county wa Migori tiyo kod budget mar hikomenda mar ganario prayoko dario Nario Paroko Dadek may on budget and appropriation bill. Bang bende kalo budget makojola maromo billion na par nukta par koda beach. Budget ni migaw mathiethe moyudo menda mathoth maromo shillings billionario nukta nonaboro. Kailwe kod migaw marapaya kod wuoth maomiyo menda maromo shillings billion achiel nukta achiel nono. Migaw mar pur pith jamni kod kachiel kod reye oyudo menda maromo shillings million 790 kod 7.4. Kamigaw masomo kitchwech kod tuke to ketne omenda maromo shillings million 780. Now needs to be enacted so that Migori County can start off its development agenda after receiving money from the control of budget. One of the key issues is that for the Migori residents is that we are now able to confidently say our bursaries are back, and we are now able to move and start the organization before January so that we have the forms and documents ready to enable our students, those needy students, be supported from the county government. Kane poke budget ni obiro ne wakwaye ni nitie kuonde moko mane ging'ikruok ahinya mondo ng'e ane kapok budget ni obiro. And wadwa konero kamano nikech wan gimachiel kuom gimane wakone ne nyithindwa nyaka yud bursary. Iwinjo ni 1,120,000 oseketi mar bursary to gi program mano chake gi the former governor, His Excellency Zachary Obado of governor of scholarship. Wachak waketo 1,50,000 ewiye. Koro matiere ni department mar somo ma nyithindwa dhi some nitie chiegni 1,170,000 kendo wakwayo jonyuol nyithindo kik bed dala ni kaka gidhi yudo fiyo. Kora mogi kwang'eyo mago matimore aluora ma Namlule jopith rech ei Namlule kokalo elony manyasani mar fish cages koro golo ywak ne piny owacho mamalo mondo mi oresgi kaluwore kod nengo chiemb rech man malo kendo miyo gidiwo kod rech kamago mawuok piny Uganda kod China ema koro dhano nyiewo. Jopith go wacho ni piny Uganda mabende ipidho rech be chiemb rech ogore kendo mano miyo gitiyo kod pesa matine pith ka opogore kod jopith ma Kenya. Kane gilose dho wath ma ogal piny jopith go wacho ni thoth gi koro weyo ohala no kaluwore kod pek ma kamano. Basically what I can say as someone who is also doing cage fish farming practically, I have not seen any effort the government is putting on cage fish farming as compared to other crops like maize, subsidizing the fertilizer, the tea, subsidizing the fertilizer. I've never seen cage fish farming more effort has being put on. That has been a challenge to fish farmers and basically those who are doing cage fish farming in Kenyan side. Kona Uganda uso rech mayot gi jo China. Koro miyo gi lal ok gibi kawo rech the farmers mag Kenya kai. Gidwa kuma bei yote. To ka nengo mar chiemo nyalo dok piny, aparo ni kata wambe magwa bei nyalo bedo mayot. Dagomb ni mondo sirikal omi farmers mag rech gibi gi chiemo bedo subsidized. Kaka itimo ne jopur mag oduma mondo okonygi kik giyud pek magiyudo mapile sama ging'iewo chiemo. Subsidy ka sirikal ochiwo chiemo rech dhi dok piny, or alternatively ginyalo duoko tax mokete e chiemo mondo jo ohala maloso chiemo gi ousnwagi e nengo mapiny manyalo miyo wambe wayud profit. Kateri nyake county Masia nyakora Mugajuang Governor Masia James Orengo puyo kang mari uruok ma ok mar piny owacho. Midao ni United States Development Fund okaw mar gero kar keyo teko mar stima madhi konyo jodak e sub county ma Ugunja. Riwruogno golo omenda mohewo milion 10 mano madhi konyo familia maloyo 300 e gweng' ma Magoya, Konjra gi Horeka yudo teko mar stima kachiel gi jiwarita. Orengo nyobedo gi twak gi apisa maduong' mar riwruogno Kwasi Donkor kapok nyo timo limbe mare kama chendo no dhi nyime Aora Nzoia e gweng' ma Magoya. Ka Donkor nyolero ni chendo no biro chakore higa mar 2011 kendo geto dongruok e sekta mar pur, thieth ne giloso thuolo mag tije ne rawere.
to receive this team and thank them for the work they have done in our county, and we hope they will continue with that good work. It was a project to provide power or electricity to families, and that has translated into other economic activities at the micro level, and we hope that those activities will be expanded in order to deal with the bigger problem of job creation and also the bigger problem of ensuring that we can increase production, particularly in the agricultural sector, to ensure that we don't just farm for subsistence, but engage in what we normally call kilimo biashara. We are very, very excited about this partnership. We are very excited that the work that we're doing at USAIDF aligns with the pillars that the governor has spoken about, and we are looking forward to signing this MOU and putting everything together, and to be able to drive an increased shared prosperity across this county. Kwa yasia nyakoro mgajo wangi mago matimro Naivasha kama moko kuom jopur mawuok Naivasha yuakalo rekod jaket mwandu moro magi wacho ni oyakolo mano ketengene jopur makono. Giwacho ni lobno no ket giriruok jopur mar Karati Farmers higa mar 1984 negeto gero kuonde pidho dho chak gino ma ne joket mwandugo kane pok giyako gitok chik notimo. Jopur go wacho ni lopego mabende no ketenge ne chenro moko kaka gedo mag skunde, ute thieth kod chirni no ma jopiny tok chik koro gidwaro mondo piny owacho omigi ratichgi. Lakini kuna AIC walikuwa wamenyakua wakajiwekea green card kasehemu kadogo, ila walikuwa wanataka kuiba. Hiyo ingine ikabaki katikati. Sasa hiyo ilibaki katikati, ndio hii imeibiwa kwa sababu wanafuata ile green card ilikuwa imeimbiwa. Sasa wakaona hii haina pahali imesimama. Hii shamba tunataka hii ya public utility imekatwa na How Kenya Limited irudishwe, hii ya public utility isome 1.544 hectares na ya Kariuki isome 2.755 hectares vile ilikuwa zamani. Tumesagaisha kwa sababu tumejaribu kama vile mwelezo kutoka wa chief, kutoka kila nini ofisi yote ya serikali, na hataki kutoka. Hakuna mtu hata mmoja amewahi kuja hapa aone. Kwa ngeo mago magatuke